Erokamano kuom rwaka studio. An iluonga ni Michelle Asesa Omullo. Aja higa 32 years and a filmmaker by profession. Na bedo gi sickle cell ka aja higa 3. Koro from then I've been battling with the disease. Okay. I'm also a chef. And I'm also a disability inclusion facilitator by Light for the World. Erokamano ahinya Michelle. Iwacho kanyo ni no yangi gi tuo no ero mar sickle cell ki ja higni 3. Ngima osebedo nade higni 3 nyaka sani makoro in ja higni 32. Ngimani gi tuo mar sickle cell osebedo nade? Osebedo mayot, osebedo gi challenges mang'eny. Maseyudo nyaka mild stroke. Koro okosebedo mang'eny. It's been a roller coaster and I have not had it easy. Kane atin to pod nokaelewa gima sickle cell tuo mar ringa mar remo en. But ka amedo dongo eka koro anwango ni I find out on my own that what sickle cell is all about, and oken tuo manyalo nego ng'ato kimanage maber. Koro asebedo on management are atiek form 4. Management kuomi wach ni chalo nade. Watimo mana lero ne jogo eko madibed ni odagi jogo mantiere koda tuo mar sickle cell kata ntiere koda tuo mar sickle cell mondo wakonyere. Kaka in makori wacho ni ichako mana management